nyabedo gi thuolo mano marango kacha ni warangi nade pek monego bedi miyogi priority areas onego bedi chiwo kure koso jotendwa negi misplaced priorities bende kodoko korka ketogi e tim. Kamano Cleophas, mokwongo ing'eni ka sirikal mantiere ok nyal ng'iyore kigin, onge checks and balances. Joma ng'iyo sirikal gin jopiny. Achiel kuom gima John Machakos go wacho mana winjo en ni public participation gi information mondo mi ji ong'e gima 10 point agenda no. Thoth ji mang'eny be kia. Ng'e gik mang'eny Kenya ka politicians ema drive to public knowledge gi participation ne piny. Kumana achiel kuma sensitization and civic education and public awareness nokotim maber. Mondo ji koro follow up ni step by step gigi betimore kaka dwarore. Mana achiel kuma gik ma miss ga implementation. Mar ariyo, kaka nakoni, any implementation ok onego bed politicized. Nikech politicians masani nigi personal gain e gima gidwa timo. President dwaro ni otim gino ma favor jok madwa join be ng'ato ka ng'ato ng'iyo favor modhi yudo kanyo. Mana achiel kuma miyo gigo bedo slow, implementation bedo slow. Ma achiel kuom gima jo Nyamira wacho mana chakogo en joma no push sirikal mondo mi this NADCO thing obed implemented gin joma tindo. Deliberate efforts mar konyo joma tindo mondo yud tije, mondo tap into opportunities podonge. Kaka nachako kanyisi ni joma tindo maloko ohala pes gi moket kuonde mopogore opogore ka onge mibadhi ni nochopo negi to dikoro waneno ka oelni madongo dongo mar joma tindo dhi mbele. Nitiere creativity ma kopo ni sani ichako ng'iyo i joma tindo gik ma giparo monego gitim, gima gilack and that financial support. Financial systems molosi bokolosi gi entrepreneurial mind. Nikech yudo ka koro kaka hustler fund. Koro ka ng'ato oro ni 2,000 iyudo 2,000 to in gi project monego be ni keto 10 million. Idhi timo nang'o? Nonego be ni hustler fund olose yo mang'iyo entrepreneur. Nikech sani hustler fund en mana emergency loan. Ma kopo ne mogo rumo ni ot, ting'iyo ni be ni sechulo moro chak ikaw. To ken pesa moro manyalo konyi mondo itim ang'o? Iloko ngimani. Kata mana 50,000 masani giwacho ni gipogo gi Nyota Fund. Entrepreneurship ok tim kamano. Ing'iyo project manyalo miyo ji 300 tich, kata ji 500 tich. Timiyo jogo pesa moromo gitimo project no. Mane kaki itimo ang'o? Mane kaki gero piny. Mar ariyo, majority mar ji te ok entrepreneurs. Kata king'iyo the global space internationally, entrepreneurs gin joma thin. Wawuondre ni wami kata American system. Zuckerberg en mana ng'ata di. Bill Gates en mana ng'ata di. Lakini ondiko ji adi. Iwinjo? Koro nego be ni ng'iyo entrepreneur in that context. Ni ng'ata achiel ni manyalo ndiko ji 500 imiyo pesa. Iwinjo? To kikawo pesa ibolo 2,000 and then iketo stress. Kaka sana neno ka PS mar Hustler Fund wacho ni gidwa dhi recover pesa no. Ing'eni chak imiyo ji stress instead of miyo ji pesa ma dhi konyo ngimagi. Mar ariyo mondo mi ji tije. Ana seringo Kenya ka ang'iyo counties gi. Initially nan ga gi negative feeling ni counties gi ng'eny. Nonengo benua watimo the provincial way. Wabedi counties apart mondo migi a lot of power. But aseringa these 47 counties gi nigi resources mako bedo turned round to nyalo create employment. County ma awach kaka Nyanza, nikech Nyanza joluo joma riek. Iyudo ka Nyanza nigi feasibility studies. Ajami one of the best county mosetimo feasibility studies en Homa Bay County. Kaka ginyalo turn around the agricultural opportunity man kanyo, mineral opportunity man kanyo, mondo mi ji employment. But mondo mi koro gi implement those feasibility studies, mondo create employment to the majority of the youth, magen jobless, mano onge. Barrier, the darkness, cloud, mantire mbele wa, mudho mawan go mbele wa en mibadhi. Nikech ng'ato kosebedo jatelo, enodwano yua pesa chotimang'o, obedo. Gimachielo makonyo ngima ji Cleophas en chulo gowi. Mano is one of the
kapok ichope gowi nikech gowi ne pod wabiro ka mondo warang weche mag gope mabende okwako piny Kenya kamilose weche mag tije. Depo ni sirkal notiyo gi thuolo mar project mani lose mano mar World Bank mani chiwo ka weche mag nyota fund mane wacho ni geto rawere machomo kata $1,000,000 kata 800,000 giwie gi pesa mani chiwo kayo. No kata jatend piny Kenya noluoro counties kata regions mopogore opogore mani kelo counties gi kumoro achiel